laktar ka wacho ni ngima en mwandu en ga morna mar bedo kod odiochieng wago mbaka wang'yo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Iluonga ni Ruth Otieno, amor mokalo ni wenda osechopo e studio ka, yena mondo mi arwak gi gimonyiso wa ni nying gi ng'agi ya kanye kod gimomiyo kawuono nitiere kodgi e chenro mar penj laktar. Abo chako kod nyadendi, wacho ga ni ladies first. Machiegni e chenro mar penj laktar. Erokamano maduong'. En erokamano kuom rwaka e studio. Nyinga iluonga ni Martha Awuor Muga. An nyabuare wawuok Homa Bay. An cancer survivor. Amor mokalo mar bedo kodi e chenro mar penj laktar odiochieng' ma kawuono nikech mane twak modwa bedo godo kotenore kod kansa mar nyimbich. Daktari bro pimonwa kendo daktari bro medo puonjowa matut kotenore kod wachno. Machiegni daktari. Erokamano Ruth. Kora niluonga ni laktar Primus Ochieng'. An dala kucha Kano kar Nyamasaria kanyo. To an laktar mathiedho jotuo gi manigi kansa e yore mopogore opogore gi chemotherapy, radiotherapy to gi iluongo ni radioisotope. To Nairobi ka tiyo hospital maduong' mar Kenyatta gi University ma Nairobi hospital ma private gi. Amor mar bedo kodi kendo daktari e chenro mar penj laktar modiochieng' ma kawuono kendo mana kaka wasewacho wadwa go mbaka kotenore kod tuo mar kansa mar nyimbich. Nyimbich madongo. Kosenena nyimbich te. Nyimbich madongo. Mano e twak wa odiochieng' ma kawuono nyakwara Mugi Ajwang'. Wadwa ng'iyo ni kansa mar nyimbich madongo ni en kansa machal nade. To kapok wadonjo kanyo moro wang'e ni nyimbich chal nade, to tij nyimbich maduong' en ang'o, kae to wabong'io seche ma tuo chako donjo kata seche ma chandruok chako donjo en ang'o matimore. Daktari wachak kod tij nyimbich madongo. Nyimbich en fuond dhano ma very important. Nyimbich ema miyo wayudo chiemo mwachamo. Kichamo chiemo donjo e dhogi mokwongo, leke gi konyo chiemo mondo okaw chiemo moswagi mobed mayom. Kosebedo mayom, aeto chiemo no kalo e lokro kadhi piny modonjo e iyi. Koro swago chiemo e iyi kanyo dhi kuom kadi seche 2-3 moswage ka en kuon molokre kaka pi. Koselokre kaka pi, aeto donjo e gimiluongo ni nyombich matindo kata small intestine. Ma small intestine obor. Koro obor nekech kanye ma koro chiemo michamo no ken kuon, glucose ma iye kawo donjo e dendi. Aeto odonjo e remo kawe tere e fuondni maduong' miluongo ni liver, aeto distribute the body. Kichamo ring'o iswage iyi, koseswage iyi obedo kaka pi, tirwake e nyombich matindo miluongo ni small intestine. Kokikawo protein no, koro waste modong' ema dhie kama kawuono wawuoye miluongo ni large intestine kata ombich madongo miluongo ni colon. Koro colon ok obor ahinya, en odhi mana kuom feet 1.5 or 1.5 meters. Koro kanye ma gima tich ne en golo pi mano pok ogole dendi ma pigi yware kabisa mondo chiemo manichamo mane ratek monotegno cha moseloke pi gimodong' waste ma dendi ok dwa kawo iketo kanyo. Koro kanyo igolo pi, kosetiek pi aeto ikano kamiluongo ni rectum, aeto ok wuoga kaka idwaro. Kosebedo mang'eny moromo kilo moro, aeto obedo control to wuok kamiluongo ni anus. Emomiyo ok wadhi oko seche te, idhi mana oko sama kanyo opong'. Koro mane process kaka chiemo donjo e dendi through nyombich. Nyombich en gima duong' kabisa ma kochandore kata gimoro time, koro yudo ni process mar kaka digestion timore chandore koro kelo. Emomiyo ka ji bedo ka koro gi lose weight, ji bedo ni chiemo chako kelo problem, ji bedo gi gas gi moko mabewa wacho kaka wuoyo wadhi mbele. Wantiere kod picha maber ka nyakwara Mugi Ajwang' ma bende lero gima ni daktari pimonwa kotenore kod kaka chiemo kalo e dhok ma dhi marege e ich, koserege e ich maber molokore kaka pito kale nyimbich matindo. Nyimbich matindo kanyo idhi kaw madini duto te madwarore, kae to madelo kokawo ema koro ichwalo e nyimbich madongo. Koro nyimbich madongo ka ema wadwa wuoye kotenore kod kansa mathoro mako nyimbich madongo. Yena mondo mi aduogi iri, nyisa sigandi mana matin nono. Ne intiere kod kansa mane to nifwenyo nang'o ni intiere kod kansa? Ne an gi kansa mar colon mar nyimbich madongo. Kaka ne wakelo fwenyo, no kawa muda sana, no kawa time ka pok wafwenyo ni en kansa. Koro ne asika bedo gi constipation
Tich mafundore. Yeah. To nok anyal kata pass gas. Ok anyal dhi e cho. Koro ne achalo gima adinora. To kane mano pok ochopo, ni asika dhi osiptal timiya mana yedhe mag soft and stool. To kata gimiya yedhe go ne pod onge lokruok. Mochopo koro kuma aluor chiemo, lakini iya to medo bet mokuot. Ka achako madho drink, koro na dwara na madho kaka juices, nyuka, chai. No kadwa chamo chiemo ma solid na luor. Nikech koro na imagine adhi dhi e cho nang'o. Koro nochopo kuma denda koro chaka gore. To iya duong'. Koro gini noduogo, ne en coincident na wadhi e liel, babawa be notho. To babawa be notho gi cancer, but ok mar nyimbich. En notho gi mar myeloma, mar bone marrow. To kaka ne wan e liel, koro ji wacho ni, samoro buok, samoro iri, koro ing'eni ji ne biro gi gik mang'eny. Koro samoro nachako be madho nyaka yedhe mag nyaluo, but ne onge lokruok kabisa. Koro ka notera osiptal, oda nopong'o yath mag stool softener. Koro denda rama, to wiya bara, to aparo ni daktari nyalo pimo maber. Cancer, ka dendi rami, it is extreme. Nochopo kuma koro na hallucinate kata. Yani, adwa kata, Koro during that time, kata pain mana winjo na nyalo kata ringo neko. Nikech ne nyithindwa kata my family koro, they were so keen. Girita ma gidwa na wuog kenda. Na winjo rem sana. Kane wadhi osiptal, koro wawacho ni, we just have to go for further test. Ng'ama nomiyo wayo, ne nas moro ema nomiyo wayo, momiya daktari ma iluongo ni gastroenterologist. Terminologies moko na biro ang'eya nikech during this journey. Moko na kia. Koro ka ng'ani daktari ni ema koro no suggest, mano bang' kasetimo various tests kaka ultrasound, PET scan, CT scan, magite ne onge gima, adhi nyaka blood test. Onge gima ne biro. Koro tera ni we will have a minor surgery, it is called cystoscopy. Is it cystoscopy? No, colonoscopy. First name colonoscopy. Cystoscopy bo biro bang'e. Koro kano tera colonoscopy, giketo picha, iketo camera from your mouth, nyaka nyimbich nyaka excretion point. Kane gifwenyo ni I have cancer stage 3 going to 4. Koro kamane kaka na akelo ng'eyo ni an gi cancer. Kokalo kuom test manotim mar colonoscopy ni. Ema koro nido gifwenye godo. Daktari, opimonwa kata gik mane time, kagima iyo odinore, owinjo kagima iyo ofundore, ma oluor kata chiemo. Ang'o mane timore e nyimbich madongo ka makoro odinore to iye to kuot, oluor to bendo kochiem maber. Kaka koro cancer mar nyimbich maduong' biro mak colon ni. Kobiro to odino kama oko kalo. Nikech in gima dongo kadongo e iye. Koro kaka niwacho nyombich en kaka pipe. Koro ka gimoro dongo e pipe kanyo to timang'o miyo gik moko kal. Kaka niwacho ni kar nyombich madongo eka koro chiemo mosebedo kaka mar pi lokore motegno nikech igolo pi e iye, igolo pi mobed motegno. Koro ka gimoro dongo e iye kanyo biro timang'o bo miyo koro kotimang'o gik moko kal. Koro kata kanya nyiso kaka ka. Koro wachung'. Koro tenene kise chiemo ma chiemo osekalo koro kodonjo ka to ochako bedo mategno. Koro ochako wuotho kodonjo small intestine manyombich matin. Tiwuothe kaka wuotho kae ni iywa pi e iye, iywa pi makang' ochop ka to koro bedo motegno kabisa. Koro en pipe. Koro
kansa chakore ga i pipe ni to koro timango odongo ei pipe ai to miyo gik moko kal sama miyo gik moko kal no kada ka gik moko kalo gikalo mos nitiere sama idwar ni ka chiemo donjo makoro gik moko donjo kolon onego kal ka ma ok onego bed ka dhi seche 8 koro ka nitie gima koro kuote iye to gine dhi miyo gino bed kata kuom dok chien koro iye oko ni kanyo ing'eni magi gin waste kanyo ting'o bacteria mantie ei colon kae to mago konyo ji loso vitamins moko pi onego ywa e iye kanyo koro ka chiemo obudho e iyi ka koro gima timore ni ichako loso gas koro ibedo gi iyi koro chako muori to pong oko motegno cha bing'eni koro ywa pi mobed motegno koro kuo bedo tegno ai to chako bedo maduong' koro jo ka ichako rami gas opong' winjo ni yieng'a seche te to ma en system achiel kaka no nyisowa cha maka gimoro chando ka to kae be gimoro chando ika kata dhogi kucho gimoro chamo koro doka dhogi chako bedo ma chiemo ok berni indo ka iyi okuot seche te iwinjo mana kidwa ng'ok iwinjo ka koro gik moko dhi to sama gik moko dhi kama piny te system no tiyo maber ma koro iwinjo ka iyi olokore maber emiyo ka nokinya chiemo iwinjo ka iyi opong'a pong'a gik moko ok dhi maber koro mane makelo nomiyo kanyo koro ma en e iye kanyo to kansa ni kaka wabo wache okawo seche mang'eny ji mang'eny chako gi gima miluongo ni polyps en gik moko mokuot matindo tindo to gini mondo bed kansa dhi mna higni 5-10 to samo chako kuot kama okuot mos samo chako kama ok en kansa thoth gi ok gin kansa to nitie moko madwa chako bedo kansa koro samo bedo kansa no to kuot mopong'o iye ka emno koro bedo gi blockage no koro mano momiyo kwanya yude ka kapok obedo kansa kata ka uchiegni bedo kansa mogole to ikonyori koro mane screening koro my process ma chako polyps kuom higni madhi 5-10 bedo ka koro kong'iyi to ok diyud kansa colon nyaka ng'ato dhi mong'i pipe ni oyud gik mokuotgi kata oyud kansa miluongo ni colonoscopy en ema nyalo miyo ng'ato oyud ni in gi kansa test kaka mar CT scan kata kotimni picha motimo ne ji mang'eny ma CT scan ok dhi yude kata mana PET scan matin itiyogo kabisa ni inyalo pim to samoro ok yude nikech en mana matin en mana yi kanyo kar pipe ne ochakore koro ok nya yude monyalo donga modong mopong pipe koko pong kata scan ok nya yude yo mayot koro colonoscopy ne mayude okanyo daktari ni wantiere kod kidienje adi mag kansa mar colon ni en kidienje achiel en kansa mar colon kamano koso bire kidienje mopogore opogore onono no bire kidienje mopogore opogore mori bro nyiso wani gin kidienje mage to gibiro gi ranyisi mopogore opogore kose nena ranyisi achiel yieno mondo watim mano kwasekaw yoyo bang' thuolo machuok mokalo yakora mogajo kikidhi mabor kikisudi ma en sigana madwani winji ma en wuoth madwani wawuoth kanyakla kaito bende seche ma wakaw yoyo ni bende parane kaka samoro nyalo dhi oko maber gik moko timore dedi maber ikwil mar dwoko ne Nyasaye ro kamano nikech adier nyaka wechegi in weche ma ok yot kata matin kikisudi Unatafuta pesa faster? Basi let's aim for the skies na patapata.com. Ingia skies za patapata.com, cheza Aviator, JetX na Aviatrix and many more. Na zinamwaga doka mvua. Luku ni mpya, site iko smooth. Hakuna kusumbuka. Patapata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Riwri kodwa tich adek tarik 16 e penj laktar kaosir kod CIC Insurance Group. Wadhi bedo kod Professor Willis Oyeko kao koloni matut kotenore kod nyao mar duong' dichuo. Penj laktar kod Ruth Otieno saa 12 odhiambo kik bai. Lwedo chweyo koro ka sana watiyo gi lwetwa rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials go
materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimono kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. E Pasaka ni watimo nyasi mar chier Yesu Kristo. Wakelo ni wende kwaya ka giwer gi duol mamit. Kod jower mamoko muhero ka gipako Nyasaye kuom locho. Nochakre kuyo nyaka e mor, liel nyaka e duong', ne ochier. Watimo nyasi mar Pasaka kokalo kuom thum. Ramogi TV kwayo ni Pasaka mochwere. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kane pok wadhi e yueyo, Dr. Primas ne pimonwa kidienje mopogore opogore. Nodwa chako pimonwa kidienje mopogore opogore mag kansa mar colon kata mar nyimbich madongo. To nyiso wa tij nyimbich kachiel kod kaka kansa ni dongo momiyo ang' ok nofundre mibed gi gas miwinj ka gima iluoro chiemo nikech ka system gimoro rach kamoro to system duto te bedo kod chandruok. Daktari, kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kacha kidienje mopogore opogore mag kansa mar nyimbich madongo ni. Koro gin kidienje adek maneno kabisa to kidienje achiel miluongo ni adenocarcinoma en kuom glands makelo oil makonyo digestion, en ming'ene kabisa. To nitie matin kabisa moro wanayudo ni iluongo ni neuroendocrine, en thothne otin kabisa. Aeto kendo maluongo ni lymphoma, ma en nyombich bedo gi glands manie nyombich ma kata kimulo ng'uti ka iwinjogi nyarung'rung, kansa ma nyarung'rung be bedo kan to mago tin kabisa. Adenocarcinoma no ma ji ng'eny go kabisa. To kaka gibiro gibede pipe, koro thoth ji biro gi pipe nigi sida, pipe mari ma chiemo nigi sida, ma nyimbechni ma nigi sida. Koro thoth ji mang'eny gichakore emomiyo colonoscopy mogol ring'o mopim e kinyang'e ni en mane kata thieth margi opogore kabisa. Daktari, moro nyalo pimonwa ni ang'o manyalo keto ng'ato e thuolo mamalo mar bedo kod kidieny ni mar kansa? Kuom weche mag research wacho ni ji mang'eny mayudo ma nigi tuo ni mar colon ni onyalo dal gine kuom wuonu kata kuom kwaru kata kuom minu. Mano en achiel. Mar ariyo en diet, chiemo. Mae kansa mose yud ni diet, kok icham diet maber nyalo kele. Ere diet manyalo kele kabisa? Mokwongo en red meat, ring'o ma kaka mar dhiang', ring'o mar rombo, ring diek, no ma iluongo ni red meat. Aeto kendo moro iluongo ni processed meat kaka ring'o mar bacon gi ring'o ma sausage, mago dwacho ni nyalo kele. To kong'o mang'eny, ok kong'o kawaida. Kong'o mang'eny ka in ng'ama dichuo, taska ma ingo kar 4 kanyo to en gimadho pile pile, kata ywa ndawa ma in ywa packet 2 odiochieng' nyalo kele. Kendo gima nyalo kele en ni ka Nyasaye omiyi bedo gi del madongo dongo, ka dendi duong' kabisa be nyalo kele. Jok matimo exercise matin
bende nyalo yudo kode. Nitie chiemo ma ka ng'ato chamo to bi wacho ni nyalo duoke chien, en kaka rech. Ng'ini wan joma luo, rech ne en chiemo mahero kabisa. Rech ber, aeto vegetables gi beyo, alode gi, aeto fruits be ber kabisa, aeto chak be ber. To kuom ji mang'eny mwanene klinik kata kwa penjo gi gigi te, ging'isowa ni to gin gik mwachogo ne gitimoga exercise, ne gichamoga mana rech, onge wuon gi min gi kata e dala gi ng'ama osebedo kode. Koro gik ma science wacho samoro opogore gik manene klinik, to thoth ji waneno ka onge risk factor mwawachogi. Onge risk factor. Koro gimwacho ni gimonego ng'ato tim en ni chiemo maber, tim exercise, kata kine gi party moro, madhe ga matin, kiywa ndawa weye, cham fruits. Ang'eni fruits beche ok yot, cham fruits, cham vegetables, cham chiemo manigi rafej maber. Yes. Martha, thothne ji thoro ga bedo kod chandruok kata buok seche monyise ni entiere kod kansa moro amora. Kane yudo oteni ne i-receive nang'o? Ne entiere kod ng'a mane entiere buti machiegni, to ang'a notimore e process mar kata saa achiel seche 2 kanomi oteni entiere kod kansa mar nyimbich madongo ni? Kane wadhi e osiptal, oyudo ka gini nobiro bang' tho baba. Koro ne pod family ne pod wan machiegni. Pod ne wan gi kuyo. To gini endi nobiro momiyo wabuok as a whole family. Mano chopo kuma we had to be cancelled as a family. Ne giluongonwa ng'ama wuoyo kodwa, maikowa ni there is hope and we have to keep it alive. But dala mzima anyalo wacho ni yokorwa koro, by then nyake odwa wan ne wang'e ni koro cancer is a death sentence. Owadwa mabiro godo ni gi nyiminega gi mamawa ne wantiere kane nosetimna test. Wan ne gigo nduru, ji te noywak. Onge ne waywak. Ma daktari owuok, nurses obiro kokowa. He's a medic, he's a pharmacist, but no tame nikech apani ne pod wan gi buok e chunywa. Ka kendo ka daktari chako medonwa ni ma doka chiedh nade, ma en stage 3 to be odhi dhi e stage 4, meaning ni gini endi Martha be dhi chango. Ging'iyo luonga ni Besh, nyinga ma ji ong'eyo en baby. To ke Besh be dhi wewa. Being a firstborn. Oh, baby a firstborn? Being a firstborn. Ma endi mane ankawa, to ene ma koro ne wadhi tegemea to kendo koro embo dhi wewa. Koro ne en buok maduong'. Kae kendo gimochako duogo buogowa, oyudo ka mano koro wawe aside, mano oseowa. Wawacho ni ok water Besh osiptal, watiyo gi nyaluo. Owadwa ni no tugo lweny mowacho ni nyaluo kwa tigo. Ikia active ingredients mantiere e yadhno. Inidwa madhe ni en opime gi ng'a. Koro mama gini to wacho ni ka baba ni to temo mar osiptal tema ni baba otho malit kama. Baba no tho malit. No tho without skin. Chemotherapy no timne baba ma ichwaye to ng'eni dende iluongo nang'o? Ineno kaka yath sude kaka dende to gi bust. Skin nete no drop. Magi te no pudhore. Pien dende te? Te. He was put on a heated room, on a cage. Kato no piele e jwala mokete mo. Mondo koro dende kik stick. Daktari nyalo explain. Gino no kelo buok. It took us like we had to go for another test with another specialist. Ni samoro ma ok en cancer. Koro no bagowa. It really took a toll on us. No bago family te. Pesa be koka onge. Koro kamane kaka no bet. Mwachako koro through counseling koro ne wachako thieth
NHIF by then no konyo matin, but still cancer is very expensive. Very, very expensive. Nitiere gimoro mwacho kanyo ni kano nyisu to family teno gonduru, family teno buok. Oyudo ka baba ni bende osetho kotenre kod kansa machielo, in bende koro yudi kode en buok e family. Daktari, ere kaka onego bedni seche ma ng'ato dhi timo tests gi? Ikruok magi monego bedni obedo godo seche ma omiye duoko? Ere jomagi monego bedni titene nang'o mondo mi omigi geno ni hope nitiere? Gima Martha gere no dhi through en gima waneno pile pile clinic kuonde mwatie. Tuo mar kansa en tuo ma ji oluoro kabisa. To kaka family mar Martha noyudo ka koke gima gineno matimore gi wuon gi. Koro en gima ne litnegi kabisa. Kendo en gima nomiyo gi luoro kabisa tuo ni. To kino ka ng'ato tuo to dhie stages mane wuon gi odhieno. Ok idwa ni dhie stages go. Koro koyud ka daktari oseyudo ni in gi kansa, the first step monego tim, onego tim ni gimiluongo ni breaking bad news. To breaking bad news pod ok waloso kaka itime maber e pinywa ka. Onego bed ng'ama iluongo ni counselor, onego bed ng'ama iluongo ni oncologist, aeto gi thothne ng'ama bogolo ga ring'o miluongo ni gastroenterologist, thothgi ok gin oncologist. Kata dakteche matimo operation samo nya bedo ni ok gin oncologist. Koro ok gin gi lony kuom kaka inyalo miyo ng'ato report. Kaka jatuo nyalo bedo handled. Kaka jatuo bedo handled. Koro onego bed ni kapok gino bedo handled, ji obed piny ma lakteche owuo. Kogise wuoyo aeto iwacho ni jatuo obi gi ng'ato ji ariyo kata ji adek. Aeto lakteche manigi counseling skills gi otimne jatuo. Koro imiyo jatuo in step mokwongo onego bed ni ng'isi ni in gi tuo ma kama. Aeto ichak iwe kanyo mondo jatuo oyud time monyalo absorb. Aeto next step en ni ochope stage ma kama. Aeto ichak i-absorb. Aeto the third step onego ng'isi ni thieth en kama, to thieth ni modhi kama ni. To thothnwa en ni kwaseyudo ga karatas ma laktar oseno ni en kansa, wang'isi ni in gi kansa. Oyudo ka en ga ywak to kendo en kuyo maduong' kabisa. Kendo chuno jotuo mang'eny. Ok en mana family Martha kende, ok en mana Martha kende. Dhiga lakteche ariyo adek. Nikech ok ginya believe ni en ema tuo no en go. Koro en gima pod timore, pok olose. To I hope ni with time kaka waneno jotuo gi bedo mang'eny nikech kansa ni tuo matinde ng'eny. Ibo los kaka breaking bad news. Kanyo ta yie ni pok watimo maber. Ji mang'eny yude ga in a very hard way. Ma kelo bola. Yes. Kiti lakteche paro ni kung'isi the truth, to samoro truth can be more than a truth. Kech samoro seche ma osewacho ni modhi mogoi gi shock no kata geno bende koro nyalo dok piny makata weche mag thieth be moro samoro kinyal kawo gi chuny mayot. Samoro se ni kansa ni neno maiti, ilokori maiti. Koro kata daktari wuo kodi weche go lal ni alala. Wano kendo ji mang'eny samoro wacho ni samoro wuo gi family mokwongo mwa discuss ni uneno nade ng'ani ma jatuo moyudo ni kansa ni be en ng'ama strong sani manyalo kawo that bad news. Mano ni waluongo jok moko luongo ni palliative care mondo konyo nikech gin counselor ginyalo wuoyo gi family member. To aeto counseling ni ok en gima itime dichiel, en gima itime process. Jok matuo ga kabisa manigi kansa gin relative. Kaka jogi Martha man owinjo gino matek molo kata Martha herself. Martha nono ka wuon gi nigi kansa, wuon gi samoro nok winj lit na ahinya, to Martha ne winjo lit kata moingo wuon gi. Koro samwa miyo ji diagnosis kata bad news no, onego wa cancel kendo wa thiedh jok ma nigi jatuo no. Ka en jodalau onego wuo kodgi te magi understand. Mano ka ji kose migi diagnosis ma cancer, gibedo ka a lot of confusion. Idwa ni tim herbs, idwa ni tim ang'o nikech process no ok en smooth. Ji mang'eny ng'enyo kansa kaka a death sentence. Kata kamano gima ne daktari wacho kachiel kod Martha wacho ni kare nitiere geno. Omiyo samoro nitiere gi mukale kaka family gi lakseche gi wach maduong' ka aini nitiere geno.
Martha Murang ni pim no kano se nyisu gigi ma family be odwa pogore ni ke jomoko neno ni watem nyaluo owadu ma wantiere go de studio ka bende wacho ni oyo okwanyal dhi yor nyaluo. Daktari bobire mano bange matin inyiswa ni nyaluo ka chiel kod yadh septala nikech thothne nitiere ga debate bende kotenre kod yedhe nyaluo kod yedhe mag septala. Ni chako thieth immediately koso ni chako thieth bang' thuolo marom nade? Ne okawa muda matin nikech nyake ji panga financial. Onge test mora en kamora mi idhi step ka step and then pesa. Koro ne oyudo kapod ne wan piny. Ochuno mama koro chak manyo ng'ama nyalo ng'iewo some portion of land mondo wachak yudo kaka wanyalo chako thieth. Wamake kanyo matin Martha wayude weche manyine yo machuoka kaito ka wadogo to wadhi nyime nyakora Mugia Jwang ma en kidieny mokadwa no bai kata matin nikech ka bende wadhi online mondo mi penjo duto teme nyalo bedo godo, nyalo penjo Martha, nyalo penjo daktari mondo mi puonjruok osiku ikisudi. I am so fed up with this regime. So fed up. I am very fed up. And the whole campaign was a con game. He conned us. Yeah. Huku waona KICC. Hata kakoti ni kama alitumana kaletwe kale kalikuwa kwa kwa buti ya gari. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyako ni ok nyal bedo nyathini, in wach na adier. Nyasacha nokadwan gima chal kama otimre. Nokadwa donjo anyuola ne. Ere kaka inyalo panda wach maduong' kamano? Gite gin gi kibaji mana nikech an nokadwa ni gigi te otimre. To bed ni ge weche gite wachna indi kelo dhakono gi nyathini e odwa kae. In kiki wuok koda kamano jito. My God, why have you forsaken me? Jesus cried out while he was on the cross. That impostor said he would rise from the dead after 3 days. And on the third day, he rose. He's not there. Go and tell my disciples I am risen. The Master has risen. I saw him. I saw him with my own eyes. Watch the complete story on Viusasa. The Lord is coming. The Lord will return. Mar Yesu teko kumuono mar Kristo bonyeza star 860 star 416 hash to parnia Ramogi TV ene od jower duto te. Whatever magic he will do between now and the 30th of June, 100% of NGCDF must be dispersed. Jod bura podoniano kaseyo deko mar omenda mag NGCDF kendo gibuogo rocho chenro mag od bura. I know the BOM met yesterday to look at the whole issue and they'll be presenting to us a report whether those regulations were followed, whether the policies were followed, because that is institutional. Once that decision is made, then we'll make a decision on what to do. Jatend migao mar somo Julius Ogambo siemo jopuonj moketho chike mag tuke mag drama kendo singo kaonegi okang'. Nikiongea sasa hivi, damu yangu haijaisha. Mr. Bwana wangu
nitoke kwa kiti, afanye kazi, wenye watafanya vile wanataka. Yuaruok okwako yiero mag jotend chirni mani Kisumo ka jotend jo ohala go kwero sirikal ni obed mabor gi yierogo. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV. Ngima en mwandu. Wantiere kod Martha ma bende en survivor kod Dr. Primus Ochieng ma en laktar molony e thiedho kansa e yore mopogore opogore. Onyalo bedo stima, onyalo bedo yath, yore go duto te kaka nolero nwa. Kane pok wadhi e yweyo Martha, ne wang'eyo kacha kaka ni chako weche mag thieth kod wuodhno kaka ne chal. Kamani wagi kamani wacho ni koro nochuno mondo mi mama ni omany kaka nyalo uso puodho nikech pesa koro dwarore kama ng'eny. Ne wamanyo means mar yudo pesa nikech osiptal be nopong'. But that time ne during COVID. So onge kamora mora ma you could knock without cash. Onge ng'ama nyalo ng'i without pesa. To kuom hawi maber ne wayudo ng'ato ma no ka omako title deed mowatimo ang'owa wayudo pesa mwanyalo chako godo treatment ma pod mano ne pod okoromo. Ne watimo nyaka contributions through friends arambe but ne nochopo kuma kata igocho ne ng'ato to simbi no nena to konyal mako. But I understood nikech noyudo kako wa chako kwayo pesa mang'eny during my dad's treatment liel be. Koro ne wayudo kony kupitia a friend mano mako koro title deed. Ae wadhi ochak mokwongo timna gimiluongo ni negi fashion stomach bag. En bag ma koro kichiemo nikech during treatment begi wacho ni nyaka bed ni mondi bed gi teko chiemo en yath. To kinyal bet mo kichiemo. Chiemo en yath. Koro negi fashion na stomach bag ma it is like you have to go to the theater. Ma gastroenterologist is involved, surgeon is involved, I think the nurses are it is all about theater. Koro kana donjo mano be I was not even prepared. Na kia ni idhi tim nango by the theater ka? Yeah. Negingisa mana ni you have to be fashioned with a stomach bag. Stomach bag ni kano ketna makora hospital makoro pacha oduogo. Ana yudora kan koro ane kitanda e ward. Nen jwala mabe jwala no kende mi stigma. Kid neno jwala no nikech ne ok gimiya ma is of quality. By then nobody had it. Negigo simu e siptende various hospitals koka giyudo 2 pieces. Koro mae to was just for emergency. Kapod wang'iyo ni wanyalo yude moko. Bag ni ne rang'onglo. Jwala ni. En jwala in fact. Kasto clear. Koro nachala ng'amo ketne aketa cling bag. It was then very frustrating. In fact, mane manobwoga. Koro cancer was on the side. Cancer kora weyo. Wane bag ka. To mondo koro bag ni ochak tiyo, ne nyaka chak tiyo, koka ichako timna treatment. Koro kane i bag negi prepare ni tij bag ni ena ngoto ni lakini no kange ni en bag machalo kamano. In fact, I never even Google. Gino no bwogo nyaka mama wagini. Maki wacho ni kendo mare ni lich molo kata mar baba. To gingisa ni ka en machango ibo chango. Dong ineno kambe kora chango. Mano yudo ka mama be no bet matuo jiwe a shock. Achango ma biro ani ma dibet kodi osiptal. Angise ni sawa. But chunya ma iye tawacho ni ane yo adhi mosonu baba. Koro obedo like 3 days kapod ongisa ni achak chiemo mondo gineka it is working. Daktari bro pimo ong'eyo. Kae okaw muda ma koro wachako go simu tuko na wasiwasi.
to gini dak koro kata losruok dak wuogi. No take time. Nikech onego bed ni losruok kal wuok e ich, okale nyimbich matindo kacha koro obiro to wuok e jwala ni. Koro no kao time. I think it really took a while nikech be no ka chien. Kae kano chako wuok oka biro koro Nairobi. Mae notim na Mombasa. Koro abiro Nairobi nikech oncologist na was Komen, Dr. Komen, Mohamed Komen. Koro Komen emane oteka through cancer treatment. Ema ging'isa ni koro idhi bedo gi sessions mag chemotherapy aboro. Alafu wabotimo radiotherapy back to back. Na otim na 35 sessions. No koyot. Ngeni chemotherapy be kidhi tidhi gokinyi. Sa 10 oyudi kisepango line. Kichopo kanyo iyudo ka jok moko noseuro jogi, pod jogi go biro, jomoko akero goya, ji akwonde ji tuo, okin kendi. Koro kisebiro ne wadonjo, in fact no yudo ka hospitals ne upong sana. Koro na yudo nafasi mpisha. Kana yudo nafasi mpisha, wadonjo ji aboro. Ji aboro yudo that IV chemotherapy. Kochopo saa 9 adhi Aga Khan itimo nango radiation. Mane gitimore kanyakla gi concurrently. Nitimona every day apart from weekends, Saturday and Sunday. Ne daktari wacho ni nikech gini dhim piyo, ka we don't work on it very fast to onyalo nyori. Yeah. Ne otim na radio gi kemo na ochopo kanotim na the third one. We had to stop. Remonetin, I was so weak. Kidney function bekoka koro timangoa. Ochako kelo tabu. Koro before you do the chemo, every time ngeni yori test ma pesa. Nyakatim ni blood test, magitim kidney function, liver function gote. Oki idonjo itimoni chemotherapy. Koro kamane kaka no bet. Daktari, thieth ma iriwo kemo kachiel kod radio oriw gi kanyakla ndalo gi duto te to wa isipuonje wa ino Dr. Chienga kaka yedhe gi kata treatment timo ga jatuo yudo ka jatuo ng'ok jatuo ntiere kod chandruok mang'eny konywende kama idongo medo kelo hinyruok mar thieth moingo kata tuo mar kansa wuon titime nang'o thieth mi iketo gik moko ariyogo samwa mi nyaka ibed ng'ama otegno kabisa nyaka wang'e ni thiedhno dhi mi side effect mang'eny kabisa lakini kendo thiedhno konyo moingo achiel kuomgi. Koro ok en thieth ma ji te nyalo yudo. En thieth ma nyaka watimo gimiluongo ni selection. In kidneys gi ber, adundo ni ber, dendi otegno, imbi tegno e kimi. Kwa yudo ka ok itegno ahinya to chuno nyaka wami achiel. Kwa mi achiel wang'e ni benefit mare tin moingo benefit mar ariyogo. Yeah. Martha ni deal na degi side effects mag thieth. Side effects ne rach kabisa nikech mostly na ng'ok to na dieo to gi gas. To gini no duogo biya kendo another stigma nikech bag ni endika irwake takia ni kwanza kaine kindiji koko dwa miya aibu. Odum sechego. So no odum doko odum kendo ng'ato ok nyal ng'eyo. Mane gima no miyo from that time I no longer put on fitting clothes because my shape is no longer there. Bag ni ne nyalo kuot ma gas opong'o yi. Koro you have to excuse yourself, you go to the toilet to release the gas. Kokiduogo nikech odhi to pong' makoro ng'ato wacho ni to mama ni en gi ich side achiel kosango. It was that. Appetite belal. Samoro be iyudo ka mano chopo mar 3-4 kinindo yewi osechako chot. You find chunks of hair on the bed. Magi kogno manyien. My is a new skin. And skin na 10, it's like a rejuvenated skin. But mago effect mag cancer treatment. Mano to negi prepare wa. Magi nyisi ni ibro bedo kod side effects. Chieng' ok inyal wuothe, narwako hat, tarwako sunglasses nikech
ka ineno ler to pi wang'i chwer, ibedo gi shida mar wang'. Mago be ne ging'isowa ni I can expect that, but ji opogore. But mage gik mane tima. Harufu ma chiemo ka ng'ato tedo ang'ok. Chiemo was a problem, but ivo tu ne watemo. Seche gi setimo sessions gitemi tieko te ma daktari osemi clean bill of health ni koro gik moko te ber. Sani to angima gimora mora is okay, lakini every 2 months I have to come for reviews. Gi test, poda timo test nikech after cancer treatment nitie conditions ma ibo yudorigo. Like anchoke ga sani, they are so weak, I can no longer stand for long. To awinjo ga pain, nitie pain miwinja ichogo ma dendi rami to iol. If you sit for long like this, kuma ibedo godo no, chalo gimare mo kamano chungeno. And then sani an gi condition miluongo ni acute cystitis. Ma kalayo to alayo remo, so I tend to lose a lot of blood. So itimonaga blood transfusion to chiemo ba onego bena chamo chiemo ma meda remo sana. Vegetables, beetroot, mana kamano. Daktari, manyiso ni kansa mar nyimbich madongo ni inyalo thiedhe ma ng'ato changi? Kansa mar nyimbich, thieth ma sani nitie nya thiedho ng'ato machangi. Kata mana stage 1, stage 2, stage 3, stage 4 nigi thiethre. Koro en mana ni ka koro in stage 3, stage 4, thieth bedo ma expensive kabisa. Kata mana stage 4 sani ji ngima ma ji dhie tich to en gi stage 4, odhi adhiya gi ngima kawaida, lakini thieth koro bedo thieth ma strong, yedhe koro bedo ma very expensive. En gima koro bedo gi budget madhi mana kanyalo bedo kata madhi samoro $1 million kata mana $500,000 e dwe ka dwe. Dwe. You spend between $500,000 to $1 thieth machalo ng'ani gi diabetes. Ninyoga yadh sukari tichiworigo. Koro ibedo mana machiegni gi laktar. Koro inyalo bedo gi break matin to idhi mbele to. Nyimbich madongo thieth tiyo. Nitie kansa moko ma thieth tek kabisa nikech yedhe go ok tiyo ahinya, lakini kuom nyimbich waneno ka thieth to ji mang'eny respond maber. Madhi maber. Martha yina mondo miadoge iri, mulna kar memory loss kama samoro gik moko wil godo, mulna kama tin. Mae nido biro bang' thieth, ka koro na chango, na nyalo go kodi mpaka kama. Kan kenda ipenja gimoro gima duoki cha, achaka duoki to ka sana ne timore gi sisters ga gi my siblings gi mam, ginyiero ga choni to gini endi tero kata nyathiwani odhi bedo janeko. Gini dong ne besho se wacho noya. Kendo chako wacho. So to me it was like comedy, but we are will marach. Kata anyalo keto pesa kamoro, anyalo keto anything. To we are will ni naketo kanye. Koro family to sebedo koda machiegni, gisebedo ka gikonya, gachoni konye ura konya for now. But I hope ni I will improve. Though it is still there. Ma daktari beno seguzia, memory loss na odhi malo sana. Ka ochopo kama ati itimona ka medication nikech sani amon supplements kaka mar chogo, aya amuonyo yath moro miluongo ni ma timo my bladder to be relaxed, relaxing the muscles. Nikech lach be samoro tamore wuok, samoro ayudo ka angi blood clots, ma na muonyo nyaka yedhe ma ilungo nango o control intervals mar layo. Ilungo Mebaron. Koro mano be konya. Kansa omiyo sani endi kata daktari ngisa yath active ingredient aseng'eyo, aseloko. Brother nani be have been of good health. Yeah, nikech ongisani ma effect ne to sani endi nitiere yedhe ma can not work for me. Anything to do with sulfur cannot work for me. Koro ka yath obedo prescribed and it has anything sulfur, I don't. Mano be onego beni wajiwo nyaka patients. Know your medication.
king'eyo medication motimni inyalo nyiso daktari koro konyal timo repeat of what of the same ma is not working for you. Koro history mar yath be is important for a patient to be aware of. Adwokero kamano makende Martha, ageno ni wuodhni apodi na ina jachir, ageno ni sani kore jok gonduru mamuk gonduru. Kenda mor ni intere kod support system motegno, brother nini intere kod studio ka dino siri mang'eny mokalo. To ntiere kamoro ka daktari madaheri mondo mimul na mana kuom nus dakika. Jogo moteno jatuo kaka koro Martha ni pimono wach mamagi owetene kachiel kod nyimine ne. Thothne wang'yo ga ng'ia jatuo, to jogo moluoro jatuo ang'o minyalo wachi daktari? En gima duong kabisa ni jogi onego bed ni part of the treatment system. Nti jok moko ma tiyo gi kodwa miluongo ni palliative care doctors kata nurses. Koro onego bed ni gin gi handle member mar family. Kuom osiptande mag sirkal jogi nitie magi wuotho gi jotuo, to samoro sende mag sirkal ji ng'eny ahinya. Private samoro ok wayud gi mang'eny ahinya nikech private chuno ni nyaka ng'ato chul daktari ekone. Gigi jogi gin very important nikech jo palliative care gitimo ni gimiluongo ni family conference. Ni family conference. Giketo family kanyakla. To ginyiso family, to giketo family be ng'e gima timore nikech kaka Martha wacho ni wuoth mosewuotho gi family, owadgi mong'e wachiete osekonye kabisa. To wuotho kendi e tuone opek mokalo. Opek kabisa. Thuolo emomaya wang'a daktari. Pono ni ng'ato dwa yudi, inyalo yudi kanye, inyalo miyo namba mar simu bende wanyalo dwokero kamano. Simba tiyo kti. Karibu nyalo yudi kanye daktari. National Hospital, Doctors Plaza number 46, kata Nairobi West. Kata German Committee Moga City Scan, sabe wantiege kanywe. Wati ni Kenyatta Hospital? Doctors Plaza number 46. Ero kamano. Martha, samoro ntere ng'ato ma samoro de her mondo mi jiwe kotere kod wuodhni. Adiye mondo mi gitudre kodi imed jiwo oganda nikech ma en wuoth mabor to seche ma ijiwo ng'ato bende bet gi geno koso. Anto chutho be gimomiyo nabiro adwa ni mondo ajiw ji mang'eny. We should reach out people and do more of awareness. Ma kata un kaka jok ma reach out people. That is a wake up call. Ero kamano Martha. Oro namba nato 0721215653. Unyalo reach out. Mondo I am jiogo mbaka. open to advise and even to encourage. Ero kamano Martha. Ne Martha mabende osewuotho wuodhni, wadoko ne erokamano ne daktari marwa Dr. Primas Ochieng, wadoko ne erokamano ne family Martha kamora mora ma untiere, nyaka brother Martha ma untiere gode studio, erokamano makende. Ne ji duto te momiyo chenro ni obedo kare, director na Bob Wafula kachiel kod producer na Papecho Okoth, erokamano mathoth. Kawacho ni ngima en mwandu, aniluonga ni Ruth Otieno, oriti masani.